nitiere a number of things ma onyaka wang'i kanyo. Seche ma kaka gari mano yudo accident, ne en gari mar school. Ma samoro ok ong'iyo gi barabara no. Kata maybe barabara no pok otiyo godo mang'eny. To seche mo inyiso ga kidhire private koni, private departments or private sector, jo wegi geche nyiso ga drivers ni kapok iwuok itimo analysis or itimo research. Ing'iyo ni hotspots gin ga kanyi. To ibedo gi mani maindi ni kachopo Coptic kanya en ga hotspot, en ga black spot en black spot oningo bena riembe speed maromo nade. Ka chopo Mayumayu oningo ang'eni kanya en black spot oningo bena riembe speed mane. Koro en jukumu mar driver kata supervisor mar driver mondo kaw responsibility mar timo research or analysis before the journey. Mamano yudo ka most of drivers ok timre nade ok tim, especially school bus drivers. There was a time when also a program mar school bus road safety drivers. Nena program mane wadwa roll out country mzima. Mane wa engage NTSA. To magi gin gik mane oningo beni watimore nade wa discuss gi drivers gi. Keche nwadwa yudo kantiere failure moro. Principal nyisi ni chakro ndik driver no osekaw 6 years poko timne poko dhi any refresher course. Imagine en driver osekaw 6 years poko timo refresher course. Refresher course kabeto winjo beni timo bang' thuolo maromo nango. After 3 months oningo beni ngato a driver oningo beni dhi a refresher course. Kaka kibire private sectors kaka na wacho mokuongo ibo yudo ka companies man gi geche ma on geche gitero drivers gi in timo refresher courses after every 3 months so that gibi ngeni oningo beni gibede well equipped gi traffic rules, road safety, anything, vehicle maintenance, inspections gibedo godo e wigi. Koro mano mano ne nyalo cause gima kamano. Mar ariyo ada way wache kaka gari bedo designed, kanyo ben gimoro moningo beni nyaka koro wang'i as a country. And this is something moningo beni owuoye gi vehicle manufacturers kata vehicle fabricators. Kineno gari cha kaka nolwar ma Kisumu chande, kineno kaka gari cha nolwar. Bino kaka nobanore. Koro oweyi gi paro ni penjori to notiyo gi chumbe mage e gere. Nikech macha gari mating'o 33 people. Oningo beni tigere gi chumbe ma at least kata koyudo accident to ji nyalo konyore. Koro ka ben gi manyaka government ng'i mana maber chuth ni to seche ma geche gi iloso gi e industries kocha iloso gi chumbe mage. Koro mano is a responsibility to the vehicle fabricators or vehicle manufacturers. Yes, that is 100% their responsibility. Na last time kana wacho gani masira mara paya en responsibility mar jite. Ochakore gi kama gari ting'ro knade ilose. Koya kanyo obiro ne driver kata obiro ne wuod gari ng'ama ng'iyo gari ni. Koya kanyo biro ne driver. Kamano ne nyaka ne ng'ama ochung'e bath barabara madwa mana cross barabara. That is your responsibility. Erokamano.